Caroline Akoth mano ja ohala mauso e chiro machichwa e kaunti ma Kisumu. Caroline ka intiere kaunti ma Kisumu. Wang'eni kaunti ma Kisumu wanyalo wacho ni kuom thuolo mano mar ng'anyo ariyo mosebedo gode pacho kae, mano mar chieng' tarik 25 kod mano mar chieng' tarik 7 mano mar dweni, mano tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mano mar dweni. Kaunti ma Kisumu osebedo kod kwe, ok waneno ka rawere wuok oko dhi ng'anyo kit kaka ne waneno higni mokalo chien. Wanyalo wacho ni higa ni jo Kisumu osebedo mopogore ahinya. Kata kamano in kaka ja ohala manitiere kod hotel e kaunti ma Kisumu, kaluwore kod Kisumu kaka osebedo kod kwe e yo makare, kata obedo ni ndalogo tarik 25 dwe mokalo kaachiel kod tarik 7 koluong ng'anyo, Kisumu ne okwe. Kata kamano ohala ne chalo nade, Caroline? Erokamano ahinya. Mokwongo adwa go erokamano ne jo Kisumu kuom bedo gi kwe makende. Kisumu en kama osebedo gi ng'anyo higni te, to sani jo Kisumu oseng'eyo rach gi ber mar ng'anyo. Miyo adwa go erokamano ne gavana kuom bedo gi kelo kwe makende ma Kisumu ne waonge gi koko. To kata kamano ji oluor, dhano oluor ma mondo mi ng'ato wuogi mabi e chuny taon ok oyot. Koro miyo kelo ng'ikruok ne ohala. An kaka ja Kisumu modak Kisumu maloko chiemo, ne wadhi e tich, ne watedo, kendo ne watedo kaka watedo pile, to customers ne tin kendo lal ne nitie nikech ji oluor ni maybe samoro koko nyalo wuok. Koro ohandwa ne ok odhi maber. Ne nitiere dok chien, chiemo mana watedo ne odong', kendo lal ne nitie. Kaluwore gi jowa mosebedo ka kale matek e ng'anyo, miyo dhano oluor ma winja kolandi ni ng'anyo nitie, to dhano bedo maluor ma dhano ok bi chopo e chuny taon e yo makare. Miyo wan kaka jo ohala matindo, chieng' no lal ne nitie, kendo chiemo no nindo. Jowa ong'iyo gi chiemo ma fresh. Koro iyudo ka sama chiemo nindo no to in ema iyudo lal. Miyo gimiluongo ni mgomo ok en gima ber. To ka ng'adi mana matin, Caroline, in kaka ja ohala wacho kanyo ni adiera koluong ng'anyo to ji oluor ga. In kaka ja ohala, in nionge kod luoro moro amora, kata ang'o momiyo nikawo okang' mar mondo mi idhi yepi mar mondo mi us, kata obedo ni iwacho kanyo ni ji oluor nok nyal chopo kata e chuny boma man Kisumu, kaluwore ni giluor ni nyalo bedo ni weche nyalo chakore gokinyi, weche ber to weche nyalo lokore. In kaka ja ohala, ang'o momiyo niwacho ni we adhi atema luoro no nionge godo, kose nitiere godo, kose nitiere kaka nisejipanga ni seche moko komuoch to nitiere gino minyalo timo, Caroline? Erokamano ahinya. An nang'eyo ni Kisumu ok wadhi bedo gi maandamano. Mano chir mane antiere go ni maandamano ne ok dhi bedo Kisumu, nikech Kisumu sani wan joma oseng'eyo ni maandamano en ang'o. Miyo na wuok kendo ne an gi chir ni Kisumu onge ng'anyo, adhi e tich. Kendo jowa noyepo, ng'eny jowa noyepo. En mana ni koro jowuoth mabiro nikech inyiewowa gi jowuoth ema ne onge chuny taon. Koro ne an gi chir. In bende ibobedo king'isa ni to en kit lal mane